Jatend Migago mar arita Ngire Kithure Kindiki owacho ni tong' mar piny Kenya gi Somalia e kaunti ma Mandera moselor kuom thuolo moyo higni 10 koro ibiro yaw e bwo dweche 2 mabiro. Kindiki onyiso bad migago mochung' ne wuodhe mag pinje maoko kod duol machoko osuru e pacho ka mondo oket piny chenro makare mabiro konyo e tong'no motelo ne yepo mare. Kindiki owacho ni yawo tong'no biro ting'o malo weche mag ohala e kind Kenya gi Somalia kendo gibiro kedo gi mwandu ma ok opuodhi mondo mi kik kal tong'. Bende onyiso migepe mochung' ne arita kokalo obila ma Sanja mondo mi onywak lwedo kod jopiny e kinde timo apedha margi kaka yo mar ting'o malo arita e gwengego. Migago mar somo medo jiwo jonyuol mondo one ni nyithindgi odonjo e junior secondary school e saa mowinjore. Idara ya ushuru ama KRA waniletee michoro na ile kazi ambayo inatakikana kufanya wiki moja kutoka leo, ili tuanze kazi ya kurekebisha hapa boda, na hivi karibuni baada ya mwezi moja mwezi mbili ni kuja hapa tufungue hii boda yetu. Mukipatiwa njia hamutakuwa mnaomba mtu chochote, mtajitengenezea mali yenu na hata hii shida kidogo kidogo sitaisha. National Police Reservice tuongeze hapa, washirikiane na officers wa kawaida, washirikiane na security team, washirikiane na kila kiongozi hapa, ili tuangamize mambo ya wakora na magaidi kutoka nchi jirani. Na hata kama kuna wao ambao ni wakora na magaidi wetu hapa, hata hao tufurushe, kwa sababu adui ni adui. Migago mar somo medo jiwo jonyuol mondo ne